Yueyo mokwongo mar wechegi manyien mago mag oyemore kuma bende ahinya wang'iyo wechegi mag yiero ma ol kalau kuma bende mana kaka waneno ge bathe ni endi en kanyo ni chenro goeko mag kwano ombulu dhi nyime. Waneno kanyo ka gach obila mano kanyo e chuny boma ma ol kalau kanyakla kod jopiny ma bende motelo waneno kanyo ka moko kuomgi wer kaluwore koda duoko ma bende ne giseyudo gino ma bende pod imedo ngi kanyiro en duoko ma medo mana donjo no dhiambo makawuono yiero nero ma ol kalau ka bende wang'iyo kanyiro ne jogo eko ma bende otelo gi sani mano kaluwore koda IEBC en kanyo mano kanyiro jalar kom no kokalo otiko mano mar DCP ka iluwe kod manero mano mar UDA kwano ma bende kaluwore gi nyaka sani mano kanyiro kaluwore koda IEBC eni lendo ma bende ne gichiwo mokwongo eni Sami Kamau Ngotho nitiere koda kwan ombulu mede kod achiel Nyaga Samuel Mushina nitiere kode 30 mago kanyiro nyaka sani. Sami Kamau Ngotho mano ma DCP nitiere koda kwan ombulu mede kod achiel ka ja UDA Nyaga Samuel Mushina nitiere kodgi 30 en chenro ma bende pod dhi mana nyime mano kanyiro e gwenge goeko mago mag ol kalau mano kanyiro ineno jopiny e chuny boma ma ol kalau mano ka giwuotho kendo giluwo moko kuom geche ma bende nitiere kanyiro motelo. Neno kanyiro gach obila gach nero mar sikul no ma bende pok oyangore to en ang'o ahinya ma bende dhi nyime kanyiro. Kata kamano wantiere koda jafombo marwa ma ogota ol kalau kanyiro mano kanyiro Chris Owino mondo watude kode mana mapiyo piyo onyiswa ni to en ang'o ma bende timore gi kinde machalo koda mendie. Chris Owino, ang'o timore e chuny boma ma ol kalau? Jael en ilo ka chiel koda nyadhi e kinde ma johera mag duond bura mar DCP dhi nyime koda miel kendo nyiso moro mar kalore kod duoko ma kalore kodgi gen ni jachung' mar DCP Sami Kamau Ngotho jaloch kalure kod johera mage kata doko ni duond bura kata doko ni duol mochung' ne yiero IEBC pok olando duoko makamago johera mage to dhi nyime koda chenro mag mor ka achiel koda wer kod ilo mano magiwacho ni giyudo loch maduong' e yiero madundu ma ol kalau kata odoko ni IEBC to pod ok olando duoko mahie mar yiero makamae. Gima timre en ni jopiny okwako peyni duto madonjo ol kalau ka giwer kendo ginyiso mor margi ka gipako duond bura mar DCP ka achiel kod jachung' mar duond bura mar DCP Sami Kamau Ngotho ma giwacho ni oyudo loch kendo oloyo jochung' mamoko e yiero makamae. Kata kamano warito IEBC ni to bende gidhi chiwo lendo makamae kar sadi. Gima timore en ni kweno mag ombulu oserumo e kar goyo ombulu ma ol kalau comprehensive kendo ka ineno e wang' jowi kakanyo sanduge mag ombulu ka achiel kod apisas mag IEBC ikowo kod geche mag obila nyaka e kar kweno mag ombulu duto e kar chung' od bura ma ol kalau mideno ni ol kalau secondary school kama duoko hie ibiro lando kakanyo kod returning officer kata jalando duoko mag IEBC. Kopogore kod comprehensive en ni kar goyo ombulu ma bende Huruma primary school bende chenro mar kwano ombulu chal kama oserumo kendo thuolo machuok wadhi yudo duoko mag ombulu. Kalure kod duoko mwaseyudo en ni comprehensive primary school ma ol kalau jachung' mar DCP Sami Kamau Ngotho ema owuok kod ombulu mathoth ka iluwe kod jachung' mar duond bura mar UDA Samuel Mushina. Kamae johera mag DCP wacho ni en loch maduong' kendo mae kalure kod gi poni olande ka jaloch mae madhi bedo jaod bura mokwongo mar duond bura mar DCP nyaka ne chak duond bura mar DCP
ka bende giwacho ni gichulo kuoro bang' ka duond bura mar UDA ayudo loch e yiero madundu ma Mbeere North, kendo kalore kodgi ma en thuolo mar chulo kuoro kendo nyiso serikal ni kata odokore ne giyombo Mbeere North, gwenge ma Ol Kalou to en kar chung' mar duond bura mar DCP. Koro mane madhi nyime kaka en nyasi kaachiel kod mor gi ilo matimore e apeyni ma Ol Kalou ka johera mag duond bura mar DCP ochako mor kod ilo e gino ma giwacho ni jachung' margi Sami Ngodho oseyudo loch. To kamano wabiro chiwo duoko ma oland kod IEBC seche ma ochiwgi kod IEBC kowuok e log tich maduong' mar kwano ombulu e kar chung' od bura mag Ol Kalou ma en Ol Kalou Secondary School kar saa 4 kata kar saa 5 otieno Jael. Mana inya Chris Owino mana mapiyo piyo wacho ni kuonde adi modong' nikech kaka iwacho ni sani jo DCP osechako kanyero mor gi ilo ka giwer, to kuonde adi modong' nyaka sani mondo koro kweno duto kata duoko duto te mondo chiw. Jael kar chung' od bura ma Ol Kalou ni kod kuonde luto ombulu 144. Kata kamano kwan ma waseyudo en kwan matin, to dak wayang' nikech IEBC pok oyangogi. To kwan matin ma waseyudo ma ohewo 50 en jachung' mar DCP pod ema otelo ka iluwe kod jachung' mar duond bura mar UDA. Kata kamano fuok manie kind jachung' mar DCP kod UDA en fuok maduong'. Nyalo bedo ni ma onyis johera mag DCP mondo chak mor kod ilo ging'iyo fuok maduong' e kindgi kod jachung' mar UDA e ng'wech ma kamae. Chris Owino kuom report makamanero kanyakla kod medo luwo weche mabende timore Ol Kalou kanyero. Warito kuomi kanyero lendo mogika mano kowuok kuom IEBC. Aya, koro gikanyo duoko noero mabende wayudo kuom Chris Owino kantiere Ol Kalou. Wacho kanyero ni kar kweno maduong' en Ol Kalou Secondary School, kuma bende idhi kwane ombulu duto te ma oluti odiechieng' ma kawuono mowuok kuonde luto ombulu maka kod kacha e gwenge mago mag Ol Kalou. Aya, maro bende koro terowa e yweyowa mokwongo